Ineno ka kora golo nyakwari e dala kodhi e dala mar town. Driver. Ugane matin. Ai chunyi ler jaber. Neno maka kwaru tar dala kato madho mana kwesi. Kara kauma yod lunch. Ji onego bi ka laika. ALAAAHI. Glow. Baby free, maun. Winjo mam. Ang niket skare me dwaro. Oh. Jawda ise duogo. Kiwach na ya monda be ang'e gimarach. Athino biro sadi. Yani nyaka nyathi owadu lit niko bire otka. Ma ing'eni wachako meda shida otka. Nyathi woduko biro ka mondo kata oter school moro at least owinj maber makosa ni kan. Shida ina Dagi ore oda. Nubio da koda. Nyathino kadwar hapa ni ng'eyo. Nasego ni mbaka ni. Mana gima Chando pacha. Ada nyisi gimoro. Shida urumu. Nyathino nyoche kubiro dong. Chieng' mano donjo mino odi chako nyiro kon makata ino ko migi more bila. Kata pi modho noko miya. Wach kake dwaro. Nyathini okadware oda. Okadware. Nyathino kelo ni solution. Nyathino kelo ni kony. Nyathino kelo ni kony. Mondo kony mane manto kaneo. Kony ma nyathino kelo ni adwa. Nikech nyathino kelo ni no. Minu ok ya Kristo. Kanyi wacha diye. Minu ajuoga. Sama na nyathino biro beni cheko bagne. Pok ang'iyo gimoro amora. An kaka na donje ot ayudo gi jaona. Rani kwa ALAAAHI rieko. Makora yue boma ma Kisumo. Makoro ane tiereru. Ang'iyo jogi nokawo kite da balolo kar kae kite gi degi miya osi kidi budha no ne bungu kar kae. Degi miya kite gi osi dong dikoro tinda mewo. Ya sirikand Kenya ni ya magi ketho pesa jopiny. Mago osuru. Osuru emo kawo to biro ole bungu kar kae rini lakini onge sida. Reru beti waneno. Magi gik mano serumo gik mano selal nene. Winjo kan se kokelo gi sani waneno gima duong' kalo. Nyithindo man pok onyuol ndalo no. Tinde wacho ni ane uru yo mabor chodhe. Ato ne uru tol cha moting'o ji cha to dhigi kiani mano gari la mosi. Sani tinde ka wapuonjo gi. Tinde ka ng'iso gi CBC ni mano gari la mosi. Ato de gineno kure. Reru mano se kawo do ne gisemuonyo. De onge Raila wuda molo ma oganda ni wuod oganda ni. Bende waneno kata reru ni. Aonge sida chumbe to giketo kama beyo joka ma chumbe giketo ka. Mondo chieng' machielo ng'ata modonjo odi e kuongi timo nyime non ni shida ne kanyo. Owinjore. Wala rieko. To jatelo. Chieng' moro achiel ada mingi mitimo. Chieng' gokinyi kamino odi onge. Kaungi nyathino. Ene mogem ni bag ni kumoketi kiki game. Nyathini maoro gambag. Gami. Kamino donge. Kosugo. Mr. Tino game ni bag. Bang ko sige mo ni bag. Ni bag no. Ito yung mama unukete bag no.
Rani mon TUV. One kamar mondo mi wa brain wash. Kendo wan oko pache ng'ato. Apa ni ni an anyalo loko kata ng'ato gwal. Ang'eyo. To kilok na nyathi thuol kare. Mano ke solution. Solution anything e bag. Kesang'yo bag. Gik manie bag go. Der king'yo kiloko ng'eyi king'yo ot. Wite tok chia. Bang' kesewite tok chia. Dogira live. To Mondo mi odane mawachoni. Edokira live. Mondo mi solution. Kaki dhi bend gi nyathino. Kendo through nyathino idhi yudo gimoro. adhi medora. Idhi yudo gimoro through nyathino. Kora nyawinjo kamoro. Asenyisi ni gima tek kod ALAAAHI onge. Nyathi echo sani obet e dhoot okumo. Magichume mako mia thuolo ni kawitere scrap na achiel romo gero na gorofa. Koka ngisa ni wuodha kata mana bolt kende king'iyo kata bolt kende aina bolt kaka bolt te kende chalo. Na gik ma dikoro bedi koro kapagra dikoro meyo nyowuo. Hey. Jabe. Hello. Hebu kidogo. Chana. Kara inchi. Hey. Dong anti ng'e. Apa na ng'eyi, ang'o michunga? Oh, mano penjo maber kabisa. Kendo seche duto ahero ga nyiri mabeyo kama ka penja gimomiyo achungi. Koro jaber an gimomiyo achungi en gimoro adi? Moro achiel. Kama kawaida an ng'ama wuoyi. Iwinja. To onge tiende mar mondo mi apanda na dalo kuom kinde mang'eny asebedo ka nini jaber. Ibere wang'a. Imora ine mafuwa masika neno sate. Kapok idhi mbele, dong' in gi dhako? An? Dong' in gi dhako, dong' awinjo ni in gi dhako. Satan, dhaka golo kanye? Ok ikendo? Ionge dhako? An awuon? An aonge dhako, ng'awuon ni an gi dhako? Nyaka nabi e gweng' kae ndi gimoro amora matimre ka inyisa. Mokwongo imiya warning kuom joma onego bed nawuogo gi joma ok onego bed nawuogo. So what gimonyisa ni in gi dhako? Itimo maber, iwuoyo maber. Jaber jogo semi koda. Jok mang'isi iwacho ni jogo ng'isi jogo semi koda. Iwinjo? Jogi kia pogo dhako gosiep. To ineno kobet e dhoot okumo. Kaka ineno okumo no. Mane kaka okumo e odeno nyako dak. To jatelo. En nyathi omera. Onge rieko moro minyalo ng'adona. Aonge teko. ALAAAHI ema wuon teko. An mana gir tich mar ALAAAHI. Modong' midwaro Konya en nyathi omera. modong' midwaro. Kisetieko timo gima nyisi, dog ir ALAAAHI. Penje. Gima duong' kwa ALAAAHI en rieko. Gi wang' maneno matut. Kata in chiegi no idago tikiaye. Topic for another day. Okay. Very good power. Nitie wasika. Adwa thiro wasika te. Adwa diri kodgi. In kodi wendo. Limos. Kodwa rito sacrifice mari. Iwinjo? Man an godo cha. Abedo kod wikadi. Maja neno siepna. Ni pod ka wantie training ni kanyalo to wanyalo. Ing'e sani nyaka itim training. Ipiedho ai tiyiedho. Kotieko nyalo dak.
machana pura piedha mondo ka wanya winjore Mara manok ini direct dogi. Ayie goji. Tibuok rade. Nyaka buogi akia ito nong'isa ni in gi dhako. Koro jeni nyaka buogi. To dhako sum. Dhako sum ng'ato. Koro dhako sum, koro ambi kalokre chigi bocho nan sum. Dang iwacho ni an gi dhako to katemo muliti ikwedori. Pero dhako sum maka an gi dhako to kamulo ng'ato to. Gine, Pod wakiare. Okay, kao gine 07. Okigolo chiwo mane alayo kwai. Ariam. Adhi gole wik mabiro. Mana kaka nonyisi. Ageno ni ng'eyo. Koro kikano. Kisetimo mano. Bipenja penjo mondo abro duoki. Watieko maber. Watieko. Mani gima ne chando giya. ALAAAHI. Ongea beri. 0790 25 5250. 5250. Ninawacho ni kizungu neketa ngini untijo kizungu doge. Mana dier. Nairobi ko chen ma kizungu lina doge. Temane goyo. Enteja. Okoyudre. Batade yudo mari. Sawa. Sawa, ero kamano doge. Dong kikidewo kisegine kama adhi gocho ni kata saa ma intuolo. Ini gocha. You understand? Igocha saa doge. Igocha. Kiki luori winjo. Sai no chuni moko kipele ya. Kawuono wadwa ting'e malo. Kawuono adwa miyi sadaka. Erokamano.
Sono coro, iduarie. Quando a park, che non è drunk, alai. Alai, sadaka, uminyore, etiche utiengewa. Waneno, wakiona moro. Anyalo lika madwaro, makatoka chulo. Omojo. Come here, be sunny. Koro we matin. Ini luonge nenga. Ani luonga ni Kenga. Luongi ni Kenga. Oh. Anano chal. Chal. Oh. To iwacho ni jakor gweng ka? Ajanya utaka Mano ber. To ambe na wuotho ka. Na amanyo ng'ato. Asebiro. Kawuono tich adi? Kawuono ureso. Ne ikwayo ALAAAHI mondo igol chiwo. Ok kamano. Kamano ALAAAHI. Kawuono en odiochieng' ma wakawe ba kaine miwacho datima. Abiro jiwe. Ikwayo. Gimoro amora midwaro kuoma kumiyi. Abotundo singona. Good. Manyalo tiyo e dala. E compound. En compound maduong'.
Koro akini nya yudo na ng'ato. Kompon maduong' no aingo magaloyo. Iwacho di. Awacho di. Daluora. Magaloyo. Mago wana loyo. To mapod tin ni adongi onego beni bede school sani. Ano ka ng'ama tin. Ana ng'ama di. In gi ID. An gi ID. ID na kidane. Anene ajiego. To koro. Tich. Ok en mara. En mar boss ni. An driver. Makata gari aweyo kiloko ka wuos kucho. Koro na wuotho na manyo ng'ato manyalo tiyo ne e compound. Nonyiso nodwaro ng'ato. To adhi nyaka ir agents ka. Agents ka ok owinjore godo. Koro akia ni in inya dwaro pesa di e dwe? An pesa minyamiya alfa kata alfa. Mano ng'eny ni. Mano ng'eny ni mikwanya no. Gimotim. Anyalo goni deal. To deal madhi goni en kama. Adhi wuoyo gi boss na ma e dwe idhi chule siling 30,000. Achiel nyaka 20. 20. Vai, kawuna yudo. Eso kawuna nena. Karach. Ten 15,000. Ai. Mano ber, mano wadhi kata sa. Koro gini kuonge tim. Idhi miya namba ni. Mondo adhi akunga wuo kode. Kawuono wadwaro pako ALAAAHI ka wamiye singo mane onego ochiw. E odiochieng' ma wakae jaduong' e alane. Remoni ema ALAAAHI osebedo ka dwaro. Adwaro ni ongojo iyaw iti, ichik iti e gima ALAAAHI wacho ni owuon. An kae ALAAAHI. Gimoro amora miwacho go winjo. Kendo gimoro amora midwaro go timo sani. Ilo. Owacho winja kendo iwinja matut. E mbelena onge kar tugo. Gimesingo nyakigor. To kawuono en odiochieng' migole. Kendo emiero mawane moyiero mawuoda mogich man butino emoyiero. Gimowacho emitimo. Gimonyisi emiluwo. Kamosiemoni emiluwo. Ongojo en wuoth manyien. En mwandu manyien. En gik manyien. Iwinjo. Winjo giti. ALAAAHI awinji. Naseyudo ng'ato mondo en mo omiya rusa mondo akel ng'ato. Kosineno nang'o? Mano ber. To mokwongo kapok wadhi 15,000 ni kata 20 ni. Dong' ambe gini nyaka chame gimoro kama. Nyaka cham gimoro. Tiyo mariek kanyo. Ibro miya adi? Mano midwaro no. Mano wabu pogo nus. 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 Kanyo koro ing'a ng'ata. Kanyo ing'a ng'ata. Koro gimotim miya namba. Namba nino ni 07 03 74 27. Koro wawuoyo. Anytime magochoni to ng'eni ane magocho. Kiwinjo ni dwari. Tireto kuma ng'isi ni warade. Wanere.
ALAAAHI.